Ndalo kalo to poki duoka ni bilo siekoda. Simu agoyo ting'ada ng'ada koso asechwanyi. Anaheri nakupenda sana monamu. Sheri donge paro kaka ne wachako hera wakoni. Uliniahidi utanipenda milele ang'o motimore. Donge kosa makodha no baby iwena. Hera ni miya neko gini sando chunya. Josem jomaricho dwa ketho kindwa kodi. Anaheri nakupenda. Nasikia Wameduru watch LTN Luo Trending Nation. Thank you. Odhicha kuwere. Katotim re-editing. Katitim you are a producer. You know how you will do that. My voice out of your songs, anything out. Toka onge mano wat ndikore piny ni chula pesadi. Ekiduoku nini go YouTube ni. Mapenzi sukari tamu sijui samu sukari. Yani I didn't know ni mae yonge go. I didn't know. Na now I'm learning it. Ngani yonge ma. Maja kuomofu wa machalnadi. Ukikwele maberebere mi loko kata title. Imi kao relax mantiere a song imi kao tik mi yogi imi a title. Toni wonri ni wer mbele kanya alafu ewi wadge ndalo kalo to pocket force issues. Mari Nash Kenya loka wende Elvis mi ketu wenda kama. You will know the jakuo. Kuri wacho ni Elvis go parody okowerga. You know the talented people. They bed new where dear dok do podo ken kachacha. You should be very far away. But why are you still there? To kidwa bedo jathum weri gi production. Idwa lao winyo gi ginena chari. Idwa lao winyo iwacho nang. Winyariyo gi kidi achiel. Idwa lao winya achiel gi kidi winyariyo gi kidi achiel. Of course it will never happen. And that's why your brother outshine because Enoriek Otio he's smart. So he will still shine because enongeyo field ni. Otimo production kato wer lakini he's smart. Why can't you take his example? Kakoro wadu emoki winjrigo. Inyalo kuodho wadu gi ng'ato nono. What of me Mikiaya? Inyalo juanga ka nini mogol adwa miye nyingo moro kada luonge direct gima wagolo ga ka wadhi e chocha iluongo nang Wagolo kwa dhi e chocha ka wadhi e chocha nitie gima wagolo madum marach akada miye ombulumbusli oken kata kamano antiere language moro kanya uwadwe minyalo tanish nyinge kamacha inge gik masengiso wa about wadu mokwadwa wacho to ko winjo bro paro kodi nang ngani en ngama nyalo wacho kata no wadgi en Illuminati to anose wacho ni nikech nanu gi friendship gi wadgi no wadgi omiyo kim to nagocho ne wadgi mapenje ni nitie gimoro mawinjo ka what is going on. Elvis itieko kama iwacho ni ng'eya ikiaya. You don't know what I'm made of. You don't know what I've gone through. Mimi nimekuwa msichana wa orphanage home. Have you even Bisabilo life mar orphanage? Do you really know how tough it is? Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.
Yes, nyakora mogi machiegni kendo ma iluongo ne Luo Trending Nation LTN kaka pile. Ineno kaka koro warwakore maler no endo. Mano kata si mar Makoteko look. Ing'ama dwa ne obed gi law moro masawa. Idwa designer ni moro manom. Many Makoteko look. Inyalo manyo Facebook kache chendo. Kuonde te imanyo Makoteko look. Ang'eni onyalo bedo ni en ng'ama TikTok. He is a TikToker too. Koro inyalo manyo TikTok kacha Makoteko look. Odwan ka endi Benedict. Kaka ng'eyo pile kopo ni dwaro kar yweyo maber kabisa imanyo Benedict. Kawuono an gi wendo mara midendo ni SHIQO nyar Kisumu. En jaber mabende osewer e country kaendi mang'eny ahinya to mbele mit kabisa. Nitie moro mowero godo osiepne, winjo no osiepa mit maratari. Kaka ineno no endo, adwa ni koro wabed machiegni mondo iwinj stoch SHIQO nyar Kisumu. Kapok i-subscribe ne channel ni endi, to subscribe mondo anytime ma wan gi wendo tibedo notified. Kik bai. SHIQO nyar Kisumu. Adwa ni kaw thuolo ni kuongi mos jopiny. Aneno kidonjo kaendi ka kuongi mos jopiny kore ka penji mamika. Akaw thuolo mar mos ma fans ga anybody ng'eyo kanyo. Yeah. Ageno ne ngima kamoro amora mantiere to med support SHIQO nyar Kisumu. Yes. Jipenjore. Who is SHIQO nyar Kisumu? Nikech ka wawacho ni nyar Kisumu to gi SHIQO, they don't match. Nyar Kisumu, SHIQO. Who is SHIQO nyar Kisumu? So SHIQO nyar Kisumu ni, first of all, she's a mother, and she's a wife, career woman, musician. So Kisumu, Manyiso ni SHIQO nyar Kisumu is taken. Yeah, SHIQO nyar Kisumu is taken already. But Kikmano Moni supported. Yeah, okay. Now, adwa ni imiwa stochi matin SHIQO nyar Kisumu, your journey kaka donje music ma koro sani wan gi SHIQO nyar Kisumu. So SHIQO nyar Kisumu ni adongo Kisumu e kar kama nyithindo makiye ipidhe. Iluongo ni orphanage. Orphanage. Yeah. Orphanage no iluongo ni Salem. Ndalogo. En Salem. Yeah. To neno bunga kanyo Kisumu. Koro mining product mar bunga. Yes, product mar bunga. Koro Kisumu kanyo nini kanyo ende orphanage kanyo ema nabira fwenyo ni nyako ni nigi duol mar wer, but still ok nanyal ng'e kaka nyalo package by self kia kata ni gima titinda koso mbele adhi bedo na wakiara, but achako wer kanyo kapuna tin mano eka mana ng'eni kara SHIQO ni nyalo wer, lakini michno nong'ere mana kanyo. Ng'eni kiwacho ni chako wer kapod tin, jomoko nyalo penjore ni type mar wer mani wero kidongo, nikech iyudo ka nitie jomoko ma wero gospel kasto gikone to duogo land iyudo ko Wangla. Nitie jomoko machako kata gi benga gi rumba oduogo go Wangla. Nitie jomoko mosechako go Wangla to duwero rumba. Koro ka tin na wero gospel jomong'eya kana nyalo mako microphone kamae Originale praise and worship ok nyal donjo nikech duol mokwongo adwa kelo duol moro mopandi ma pok niwinjoga. Ng'eni SHIQO nyar Kisumu ma wero Soap One e piny Luo ka Soap One. Akia kata ka jomoko nitiere but jomase come across maybe gato tie osiepa moro iluongo ni Rodo Changa kasto wan mana gi SHIQO nyar Kisumu. Koro SHIQO nyar Kisumu ni chako gi kanisa. Nachako gi kanisa na wer marach. Ang'o motimore gi church? Omiyo naweyo nikech nabiro fwenyo ni I'm being used so much to duol ni nyalo gemona millions. Of course, Originale, let me tell you something. When you see this lady you're seeing here, you see and this lady should be a millionaire. A millionaire. Lakini nikech no package herself well, people took advantage of her. That's so nyako ni nachako were church
to kanye de mana na we kata my first song was gospel. The often it kanye ni tire with the mane wa wero mane wa golo kama ndalo god yeah mane ginwende moko maber sana but no kakao gini kech I still no kanye kata na de tipo ina de adwa chako ngani se wero ananga na wero to mo ni winjo ge pinje maoko moro na wero ni Africa tumekombolewa. Wow. Mano na wero kawan you understand? Koro kana biro to nafuenyo ni ka abiro gine kit at the same time man gi nyathi. Koro nyaka ngi kaka nyathi ni yudo maber. Manyiso ni people are even being used in the church. So much. Because kata time makoro ibedo used maraji ni mungizi ni today you've ministered wero marolo ero kaumia kau 500 kau 50 bob ni wacha. Yeah. So you ineno kendo ubiro kwa konje kama. Doke tu kama nyase kweli. You be blessed. Ngikiane church kanye munega chieme. Kechambe amini. Nikechitie church. Atie church. Yeah. So kanye manabira fanya ni kokata. Ade. To abiro magaga angi machanino ago pexel actually no let me try the other side. So how did you join Wanga now? Isewe church. Asewe church benoko bedo mayot nikech inyalo yudo ni Jumapil chiengane church otieno awero copyright ana chako wero copyright kaka no hangda na chako wero moko kaka Elvis no moko KISUMO na hero kasuzana wiyo sana adiro ma chako wero ni magrupa mbali kanye managile mabange wagolo wer moro gi wood niluongo ni weche hera amika mingi mana ni amari amilana ni amari baby imi akwe tami kwe ani kao kisanda ambele ukasandi kao kisanda ambele ukasandi Mano SHIQO nya KISUMO. Mano wer mane wagolo gi word fit. Yeah. Nen collab. Mari ngene bange jo chako nyako mi. Ma interview moro na winjo ngat nyako moro mano gona simu to nisani SHIQO. Awinjo interview moro to jine discuss nyako moro wero to luo ka KISUMO. To ine mana winjo ka joni weto part ni no kende e mano. Ore mapia ni sini nyako ni no chak tigo cho. No kia value. You understand? Yeah. But inti ngatu nyako penjo ne mondo mi chopo Mcafibi ichopo kompensi enda masani tiyo godo ichopo ere kaka loan kech tijo moko mabende samoro progo hangla digombo kaka gichop kata mana i movie digombo kata mana kaka gichop barikiwa I mean malaika musicals Mcafibi na mano munge wachon kama mane ofaneti kana okay to kama winjo ni SHIQO en Nairobi ka to no manya okay to kano manya to no komanya kenda ne wandi mang'eny nan gi mavo balakato nen kanyo Elvis nen kanyo mawariwore church moro ni akia yola kisama kocha koro kanyo mwachako time bla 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 samoro idhigo tieno igoyo ichakiduogo yude 500 moro iduogo ini e church koro ipagni kode koni kimenyo you understand Bigo church matin to koni bigo matin koro achoko kanyo ma watimo wabedo gi Mcafibi bedo gi band. Kose bedo gi band mani ngeni asechako wuok kan kocha asechako wuok e gospel matin koro kano yao band miluongo ni BA no chokowa nikech ing'e nong'ewa ochokowa wate orundo wakanya koro go uti ma watimo kamano mamare no fail ose fail to nani okwanya igwe banda si igwe banda si ni nyathini wer maber ne ochako kwanya watiyo kanyo gi mavo kata ibala kato gini watiyo mochopo kuma koro kendo odhi loka koro wewa ka
Okinyal hang, eh? Okinyal hang, yes. I want to come on to Martin 20, I think 2017, 2018 kan. Ina mtako weka, no join nini kana jani. Ina sana koro. Then 2017 or 16. It was around 2016. 2016. Koro ana join I think 2017 karumo. 18 kan. Yeah, 18 kin 2017, yes, 2018. Yeah. Yes. Kano manya to ambe neno ni where they go teach? Where they go teach? Nikech koro I'm na team nango I'm here to man place. Kanye mana yudora e ka Prince Inda. Ka hangu. Oh, manyiso ni Prince Inda. Prince Inda hangla in fact no kangina nyalo join. But kaka naneno kaka ne obidene to naneno future. Ini bende ng'ama ko kwan ineno. Ng'ato nyalo penjore niya, SHIQO ini wero rumba to iwer idonjo ijoin ohangla why? Igo kwan. Kata cha nitiere gima ambe amanya. Kila ng'ato nigi gima amanya life. Ambe nitiere gima namanya wacho ni mondo atimre kama we atim kama. Nyaka adudra. Adine yudo ka an ago get. That's why I'm telling you niya, this woman was a goal. I'm a go-getter, down to earth. This one I can tell you for free. Yeah. I'm always down to earth. Kawacho niya, gimopyo nabiro ng'era gi jogi. Nikech I knew how to mingle around with them. Alafu pia, nagihero tija. Prince Inda no nyalo ng'isi. Nyiri mawer mang'eny nitie manyalo tiyo godo. But ang'o momiyo stick niya. Whatever he was looking for was in me. You know, Marina. Yeah, which? Tokombina no ni, onge ng'amo puota. En inborn. Onge ng'ama nyalo wuok kawuono mawachi ni ananacha SHIQO. Oh no. Ng'ama nyalo wuok no wuondo. This lady en ng'ama ng'isi ni nowuok kamoro, nowuok kong'eyo, ok nong'e ni mutu duto gima nene pachen pesa. No anana manyo kaka nyalo survive. Yeah. En gi gimore iye, she didn't know how to nurture that talent. Yeah. Emomiyo ji mang'eny nokawo thuolo mar tiyo kod that talent without her knowing ni people Yeah. So at the end of it, mi najua kuminina watu. Ang'eyo. To socialize. Yeah. Mane gimochopa ka. Itasetiyo e bande mang'eny. Jomong'eya an always agogeta. Kadwaro ma go for it. To kaka ibiro ng'eyo ne nabo donjo kata Sauti Sol. Kana donjo ka nyalo gombo donjo Sauti Sol band. I'm telling you nanyalo donjo because I know how to mingle. Yeah, how to mingle your ways. Mingle my ways manyaka timre nade? Michopi. Yeah. Echin kacha bang ni sedonjo Malaika Music House. Ilal mandalo mo. Yo wachinya SHIQO oweyo Malaika Music House but bang'e no wachako nini kendo. No me leave cause they were matin. Ada. Maning'e koro wachako iluongo ni ups and downs mag music. Magi ups and downs. Mag music. Osiepa wagisiegi moro. I'm telling you nitiere okinyal ka nitie gimitimo tineno ka gini ok dhi maber go full stop chung'ane Go post matin. go post ok ni weyo wuoth goyo anena post ing'iye chien to nitie gima kata akoso kata adhi nade nitie gima ok dhi maber ka to kisegoyo maber gokwano mineno ni gimoro ok dhi maber okotweyo kata ng'ato okotweyo okong'ad penji kanyo. You understand? Ampe kaka na ginene okada wacho natni narem. Of course my dreams couldn't do this. Lakini nago chien mawacho niya kae kara nyalo lal. We atime kama timri ng'afu. Timruok ng'afu ok mino ni fu. No. To mano okumino na fe. Wan gi kier gi goruok piny. Yeah. Mano okumino na fe. En mana ng'iyo ne wacho ni weya dogi mondo
mondo mara ni odhi mbele nikech mara ne dwaro pesa to anto naol wecho mara ne dwaro pesa koro we atim kama wabed ka mayudo matin no nyalo pusha tadiera osebedo ka chora kata kanyalo wacho no ng'eny kata no but matin mayudo no chora gi joga. At the same time at back of my mind ang'eyo ni an gi mara matimre nade macholo madhiro koro mane gimomiyo an dok kacha chok na dok ni nasin en mana ni koro nang'iyo chien mawacho ni gik moko timre maber ok dhi maber we atim kama ok noriemba to bendo kawuok e yo marach ok ayenyo doka wacho ni tuendelee na kazi tuchape nyakora mo kaka neno no wan ka indigi SHIQO nyar Kisumu inyalo maybe penjo gik matin midwaro penjo but nga molap dhoge ndo owacho ni she is taken koro in gima inyalo timo ne SHIQO nyar Kisumu is support iwinjo kasto be en brand ambassador mar Mcafibi koro kinga mane kanyo endo to maybe nitie kaka dwaro lewni moko manenore maber kabisa lep dhi dala ndalo rusa lep dhi e tour lewni ma samoro ka joma digital so olewni inyalo imanyo Mcafibi nang'io mbui wan jo LTN ng'ene wapwa ang'io mbui to aneno ywak moro about ekindi Elvis. Ting'e nano ka gik moko ma iwacho ka ng'ato pok otimo uchunguzi and sebedo katimo uchunguzi pok agocho ne Elvis on my side but apani in mana manyi matin ka luwore gi weche mawacho gi koro an nokadwa na wach moro moro ewiye kanya neno ka Mr. Kede okoko seriously ularo to mularo ni be parodi gimoro machalo kamano. Generally what happened between you and Elvis Wolfie? En onego olere en shuni kabisa en ng'amo ochunore gi shuni generally okonego kata ni oyuak anywhere yuaruok ni kinde gi ng'at diet an gi ng'ama nang'e ni okonya e paro magini wachako 2 years ago kete lika 3 years ago, hapa ni na hapa ni watch maybe the thing. Ma entari March 2022. Dari kadek March 2022. To ma entari kadi. April 2022. So, hey, March 2022 ni one ka Elvis. To ineno title mar song. Watch me, there is a feeling you get from making music that is unlike anything else in the world. Hashtag Pure rights. Wonderful. Hashtag wonderful. Mana kuma Elvis kongo. So, ang jamani, may ngami mo ni Balakato, en ngama kona. Kanise neno live makomedi ya watu mama. Mimi madai. Kama madai mecha. May ngama ne kone la Balakato ya mashine. Nyingo munge mara idilu mani Victor Owen. No one to go. So the first song man what is 920. Okay, mommy open first song ni biro. O biro ni what song man ati mo biro ni na mami. Hapane Mano is one of my best songs. Yes, Mane song Mane dio ni kare kitani. I'm kind of the man who is shooting along. Who is
slave. Doing the thing, I can see the room or time, and you go over the material. Koro ade yo kata na room market. Koro kani machaku ni kwa. Wachaku tiyo gingani ka koro yeye mhenga no manya. Mo wacha ni kipa. Winjo wendi moro kimako kamo. Adwa no tim na wera ini. You understand? Yeah. Adi amanyo mavo. Ma anataka nikoko. Kasi nikoko. Yeye mengoro na pesa. Kadi studio ka Elvis. Adi agolo werno. Werno ni watime mawa release 2020 no. 2020. Ka corona. You understand? Ngat more mbuika iluongo ni Collins Dugo no manya. Ni wach because of what? Yeah. Yeah, man. Awinjo kiwero wer moro mamit iloso ne jama moro ni GM. Werni be inyalo loso na gima chalo kama. Makiu ma corona. Yeah. Corona time. Quarantine. Ji olor ne geo. Yes. Churches of tea. Yeah. Business moro tea. Yes. Tawacho ni we aluongo jowete na ma wadongo gomuonge hustling go film. Kika cham kenda. Yawa nga beto. Agweli. Man, ingamo paro jowete. That big question more. Someone won't get during corona. You even have time to mention how you want it to work. Ini sana na dwaro pesa mara. Be in gite. Gicha jumoko. Yoko. Ngatu winje to pesa. Winje na tini nitiere gimoro ma wado timo in kata so long as inyalo do matin mitami donjo bayo. That's how it is. Inafanya. So kana lungo ngani ma mise ni balakatu. Diwari upa. Ngani orona detail. Wote orona detail to wacha ko pasa kai. Ngani orona pesa to wacha ko biduru pia. Elvis tekegonia dala nyakati. Ikiego ni nyependo. Oluor. Opondo. Kita kato ginomo waneo baka. Apundo ki kaka wachiemo. You understand? Yeah. So, Yo gino yuto, magonya lumisini adiera no chieme song. Ala kato masani koro owacho ni wawinjore 40,000. Ma 40,000. Okay, yuke kata ngumu mari yuto ngato ni 140,000. We had a gentleman talk. Wawacho niya, mae ndiye ni irwa, we walosu wachamwe wate. Yes. Kadiera ni wachiemo maber. So, shida madukote, nina miyogo cash. But M-Pesa statement, mamiyogo cash no, no, kama ni kaka ni watumo song, miliongo ni kwa song. Nini yote oselwa, onge YouTube. Oselwa. Samini wonga hii sana. Sipoki wani ureka. Idea. Truly for that time. Then if you know for him like this, kabisa. Are you mandi? Penye dakiti. Wawe manokani. Watimo projects kada. Mocho kukumako rangi so balakato ni balakato. Nikech koro waseti yo mang'eny. For your time, I'll be giving you 5,000. Mano gimanyala kod nikech SHIQO ni oko duong' ahinya. Yeah. Pod ochap ni. To ka duong' adiera donge nyalo neno. Yes. Ni SHIQO ni to timo maber. But pod odi gini kako. Ini dwa demand 40,000. To 40,000 no, ikia kaka kuma uoke. Ano mage mo business. You still demand what I have getting. Sasa kwa timo wera kiel, watimo wera rio, watimo wera day. Timo wera mama tiang'en. Mano kode ni ng'adi. Ata pengi question ka. Timo biashara koda. Biashara kiel. Kineno no kachuri maber. We will still come back. Watimo project kachiel mwatimo ariyo mwatimo adek mwatimo ang'wen. We will still come back. Iwacho ni SHIQO ni ng'ama rach. Okia chunje. Makata maluongi cha. Iwacho ni ahaw kadowa.
project madhi abo to gima onge cha. Manyiso ni nentiere kaka no push kodi. Emomi owatin ko. Yes. Makelo wach en koro mapenzi kama makoro nyekari ni. Makoro kelo gi. Mapenzi kama ni lakini bila makati. Anataka na wako na idea kwa mkono. Mawa tipo ko. Atao pesa na amio babakani. Kata bichul studio watu wa tempo. Anie pesa. Ni bichul Elvis mmoja ne watu wa at least promote. Wadika Elvis. Wote tulosipo ni mara ipate kama ene manogo keyboard. Nikichunokotoa anything to do with Elvis. Ni Elvis emate mugigo production Elvis okohe. Kuru gini no kao mandate kaka mare ni SHIQO what ene motime. You understand? Ma watimu. Wano ni lungo ni woodra pogi. Yes. To when ni kanumi age last product manola le simbani after simuni no la lo no kaher. Mane kuma Elvis doje. I didn't like the project. At the same time, namana wero necha, nena public figure, mano kudua oro details ke. No wacho ni wera tidunga kama nikicha ina public figure, okuno dua nge, okodua no. Okodua ni details ke umu ke public. Yes. No misani it mentioned to wudra kugi lakini timati magi. Kana dia tero na song no misani this is not your standard. Not amore. Aoro ne ngat moro maju iluongo ni Preston Wameo awuoyo kodi ka dire inyalo bedo gi that audio mana oro ni 2022 kanyo. Please resend it back to me and the case. You understand Mari Nash? Kane wadhi watimo gini adira ka ma Elvis nyalo wacho ni no kachule to inimi a final product nano. Yeah, how can you give what you've done before you're paid? Yes. It's not possible. Are you operate now? It's not possible. Meaning ni kata business ni no kika oversell. By then but Elvis no ka no for as a family. Oh. Alinga gi song ni kama. Alinga. Abira ni so siepa ni en manager na. Sasa ni siepa. Song ni to to my standard. To katanga maoro neno ngizani SHIQO weti we maber lakini there's something wrong. Ose discourage of course. Yes. Ora kete ni ma okanyal miyo ji where it will do it. Omani nashkana ntiere Ramogi TV. There is somebody mano who needs to support. Ngizani SHIQO da golo ni well plus video. Kano wacho kama tageto adire de mikakati zikaanzana tukapelekana mpaka Kisumu. Ongisa wanapotoa biro Nairobi wanemwadhi Kisumu. Temwadhi wayudore gi ng'ano. This one. Ori winjo oae March and April 2020? 2023. Which studio ni kahimu gini Crazy Monkey. Yeah, Crazy Monkey. Ma 5th April 2023 last year. Akaamua kuni support. That was the first song and I want to let us do this song. Mark you, kada one give the person ma wacho balakato ni watiko. Amiye kaka na wacho ni for your time. Let this go. Yeah. No iye go. To ben he was satisfied with it. Niketi elenga mana logo na simu anytime mangiza ni SHIQO. Amoko orna pesa machalo. Tukadira kanoko. Kataka manager nani go. Doro ni. Manyiso ni kun kaka business partners but as well kun kaka friends to be odonjo kaka family. Yes. Nikech ng'ama nyalo approach me kwa gimoro kata kaka pesa nyiso ni nitiere kaka un machiegni un yes. Yeah. Kata recently kakuru weche gi kukugo. Watimo na shopping and gide odamu atero neo. He didn't raise that concern. Yeah. Why now? Kuro kagini when you say wo. Ando ngora tiko rakode aneja wer. Kuro aneja to. To kuro mara. Robati wore wadhi Kisumu. Adiera werno watime last year no kobedo kamano nikech still we need funds marketing video. Yeah. Ngani no oji kakamua moja ni SHIQO tulia tu hii video itatoka wetu
Muli mama, oh muli. Mondi yudu muli kodo koth jarapogi kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Ne baro jen kacha muli Kene nyalo paro muli Nena kwa uwe Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Yes, Neparamoge, Nepodo winjo lendo kachaendo ma achiel ariyo adek nakoni maber kabisa ni company maber lendo wan gi LTN Luo Trending Nation. Jok mo trust wa nyalo koni sani wan gi makote mano mochung' ne lewni masani kana tango ni ang'ula marwako en mondik makote godok kar yweyo maber kabisa en mana Benelix launch. Mano na ase paro ni kache chaino. Mago jok makoro se trust LTN Luo Trending Nation. Kasto be imed parni ni kiki beda ni in gi simu. Igo ne ng'ato to goni tut inyalo keto kanyo skiza tune mineno walando ni goendo. Wan gi skiza tune mara ungo goda wendo. Wan gi mar Musa Jakadala. Wan gi SHIQO KISUMO beka ini. Mago koro gik manyaka wabed goro wan kaka jaluo we bedo ni gocho ne ngato simu to koni tu de kache chendo star 811 hash timanyo i search by artist name timanyo SHIQO KISUMO imanya ungo gora wendo imanyo Musa Jakadala chwad na gigo utamu maisha koro ndipo wan kai ndi SHIQO KISUMO ne podi kono ni podi e wasto kache Omari na Kana poro Elvis nyiego ni awe imagine tumemalizana na Elvis what fee watie koreko machulo pesa wero kwa mora I'm free baka chule I'm free maruko kanyo to atia redo the song anywhere else mana kaka kabuni timu interview LTN kiji nyalo timu gisingi ke yes okunyisi ni kora drop mapenji ni SHIQO ichake thi timo yes nike isetimu interview nyaka gira mo I think oningo bende wachiwo platform ne various artists to give various platforms yeah oro kane wadhi watimo song ni wakana song ni balakato gi Elvis onge shida nikech Elvis no se orona product the final product mimi kama msanii sikuenda owada sama pod wakinene wayudo pesa makoro wadhi chako wanini ng'ama no promise e ramugi kata cha oro wacho ni koro SHIQO pikuru watim video ne song yes anu kumosi kupili gutatu au wokinya Kisumu wadhi shoot video se wokumu kadire after 1 month nuonge haraka ma releasing project nikech imagine Makiu asebedo for 2 years kapok release any project koro nyaka wabed gi strategy ma releasing this next project wachako bedo gi strategy my manager came with a strategy ma social media no kaka nethe you understand that was our strategy mocho kumakoro wagolo song Elvis window ni SHIQO tu wagolo to moto wagolo en moro ma poku miden tu kana scroll YouTube ayudo ka Elvis obio wero song no song mana we you a studio ne kata Elvis no wero from A to Z ma onge di mane Elvis oweyo Elvis no wero song no from A to Z ochaka gigike ka ingene is not creative Elvis kiwinjo wendege and mama and is not that creative ochopo kanyo ndalo kalo to pokiduoka yani wende thum kai pokini winjo werno then with ingiso or wende thum won thum gi yapuoto minge mara ni is flowing from beats to beatnik or flow lakini marecha eno force issue yes yawo force mandalo kalo to pokiduoka ni lose koda simu yani o force but mara flow Manyisanya okao copy mar gimine wer. Gimana we studio kacha. Ema gani ginolit na kana rungo giwerno talungo osiepa ne. Angise alunge gano osiepa because this is my friend. Yeah. Alunge no
osiepa be seneno gimane ne YouTube ni nena Elvis odio wero wend wacha mondi koni sukari ta sukari tamu sukari yawo owero nyaka gimora mora to oknwa mako wagone balakato hotel kawo kadhi eduka aromo gi balakato gi Elvis kawuoso to kadona ago okang mora achiel ariyo adhi arom gi balakato kaneno e nadok chien mawacho ni gin jomo seriwore koro kanyala approach we adogo kana dogo apimo ne osiepa gino no chama to ingeni wapango release moro ni koro sama wagone simu ni to balakato biro lokore bange ma our gentleman agreement cha ubiro loko owacho niya ni Elvis yuak ni tich manotimo ni no pochule koro ni dongi balance dacho ni en be obukore ni na dongi pesa ne elfadi are na mi elfadek ta donga di to makiu nash adote pesa mani miyo ngato 2 years ago nyalo wi ayu erika ka thinking ni capacity ni opinya paro gimane timo 2 years ago pesa mami Elvis balakato matching morona leo 2000 the same song balakato no ya nyama safari komne kanyalo kama ndicho mbele don't you retrieve those messages balakato yanya ni watch the same song mine no mokelo watch and pesa statements ga are here these are M-Pesa statements ga mami so how I used to pay balakato ma ineno nitiere Victor mavino nyango Victor nyango ngenyka mana miyo balakato owino balakato 5,000 Victor win this is 5,000 to kuna the recent M-Pesa mane wakoro ge demand for more money owacho ni wadongi pesa ne waoro ne 4,000 there is a unaona these are M-Pesa manatimo kaoro ne balakato pesa balakato 9,500 mahakani idwangisa ni balakato ni yani chuora moro manyalo kata ne nyapiwa moro madwa pono pesa kuoma no manyiso ni imbe to magi mana the same project these are different projects mawasetim the agreement kama na wabedo wako there was 5,000 any idea me generate in my song 5,000 to benoka leo balakato ngamo kinyal tiyo go maonge pesa Elvis makoro sanyono gi makore mondo koro gigoya piny he knows the character of that person and balakato en ngama pieda iji oketo pesa mbele Elvis kano wero ni tagoto ni balakato kino mungizania ni eno kia tino be ayano ragiba Elvis kaka video no kaweno mokete YouTube ne ayano rakode mano kente maber mano song ni SHIQO you understand to ungiso wania that is strike song rangiso ukipa ni ngama ongega okeka things slow the bed ni SHIQO machonecha that's it mogimarach you understand to lungisa ni take things slow mondinge ni ginyo akanye akanya ka demand pesa mano demand bono waoro still ngani to wakao pesa mano extortion me are the right extortion it is ngani duaro o blackmail koro kano dio wero ni moketo YouTube channel ne an ka patik mar gocho ne makyude wa travel to wadhi e show madala the person manene buta iluongo ni Oscar goya ja Oscar no winjo kaka jamani wuoyo na kapini ni Elvis ang'o metimo kamacho ikaw wenda iwero gi lyrics gate gi melody iwero why balakato Elvis no wona marach ma Oscar ngizani SHIQO manunga ni ma Elvis word Phoebe o word gi word Phoebe matin
En producer mane manyalo ka wendi mawer makete YouTube channel kana wapenjo on social media wadhi wang'iyo wayudo ni ati they had an agreement with Balakato ni Balakato nochako kawo the same song momiye with whose permission. That's my song. Iwinjo explanation. Yeah, mano wende ng'at mano wenda Elvis onge kata right mar wero otimo gima rach ma joluo nego kwer manyiso ni gigi tan kaka ng'eye Elvis odonje kinde ka mochako insult Elvis Balakato kanyiso Balakato ni wende mosetimo gi SHIQO ni wende gi ok nochuli okia agreement mane wan go between me and ok ni okanyal ndiko we but at least miye wadu a chance so yude gimoro kodonjo ga yeye minga ndiko kenda I have a strong woman baby kasi Osiepa I have songs Mokinyala from nowhere I think he's song atoni SHIQO ni animo generating your ideas to my song doesn't mean you own those songs to karakine no ni songs gimadi lakini wer gikendi why come to me koro neni nyiego moro ka jogi uditarita kase tiyo gi pesa mang'eny mar golo thum koro wuok thum koro chiek iritarita kase upload ni Balakato ndio huyo before Balakato Elvis o strike songs kama ne watimo kode igiluongo ni agutera gi sponsor Omari Nash, let me tell you. Strike songs are real. We assumed that wawacho ni okwadwa lao record wawe strikes bingeni ya strikes go say YouTube go say nisani your channel is at risk. Get one strike you below YouTube. You understand? But still never take it slow wawacho ni okwadwa donye niketinga madoje YouTube nika strike songs. Mano jajua. Happy making your neck, mama making your dream. Yeah, I remember and I seen the strike for several times. I know how it went. Yeah. To Matthew, these songs have been in my YouTube for more than 3 good years. More than 3 good years. We've been friends with you. Why don't you call me and tell me, Nia? These songs moka nene YouTube channel ni. Please, Golgi. We wadoge drawing board. Ichula for what I did. Ama kila ngato kete YouTube channel mondo at least you do my part. Yeah. No copyright. Copyright me or protect such people kaka one. Yeah. The people that people take advantage of. I've got right in that song. I performed in that song. Whether you are an other producer, you performed in that song, you got a right. You also have your part there. Yes. Where does my royalties come in? Ido chamogini Ken. Before you had no issue. Just because I took this song and I went ahead and redo. Yeah, you did it somewhere else. Ido litni. But I think it's not right. Ido litni. Inyalo tema I think ni kata mana studios wage inyalo dhi studios. Let me tell you, if you are a customer, you are not satisfied with my service, you are allowed to go and buy it somewhere at the same product. Yeah. So Elvis is strike song. Jangoda kochoni. Umisani Elvis, can we talk? Elvis no ngisani en gi session no kanyal we session no only work. Gocho na samoro. Ogocho ni gimoro sa pagario, ni sari sa pagario. This guy had blocked him. Oro ingeni YouTube ko oro ni strike nyaki tibrinade. Idu work with that ni. Kitikita na assume ni karaini ya ile ngamara. I had to strike them and explain gimomio that song is in my YouTube because my voice are there. My lyrics are there. I perform this. I took a microphone come on to perform. Why do you take that? Why do you take my advantage of me because you feel near and vulnerable? Or can I defend myself? But that is so bad. Let me tell you something. Samidika MCSK anangi collab monega release. Samidika MCSK katedwa register. Kata copyright ko.
they don't allow you to register a collab because they want to hear the other person's go ahead. So enter no register songs in other without you. Yeah, manyiso ne chulo gigi, but on the other side, podo register own. Not really. What I mean is, I performed this song. Yeah. You never pay. This song is in your YouTube channel. Yes, yeah. Although you own outright 100%, this is Chico record. Yes, yeah. You came and say, Chico, because of your creativity and your voice, I'm giving you this amount. Kaka angiel kibala kato. I have a right to come by like court. Mami, this is the agreement we had. This is the amount we used to transact. Kaka mari kibala kato. Yes. I paid this, I paid the other one. Project machielo na chulo mana chulo ya. To makiuni gitamo renya kamoko manamiyo gikashta. Which is nyasaye mabro chulo. Ket karma minenoni is real, is a bitch. It will come back to you. Every choice has consequences. I went back to his YouTube and looked, and then okanitire moko moketo mame without my consent. I had to strike. The moment mimi yangu nikapata strike, wakaenda wakastrike hizo songs zote, yao pia ilikuwa strike. I lose my YouTube channel sana. In fact, na lose perform. Next odus mari. To adira ka YouTube channel wa bias they were married. But they contemplated and see Kenyakone has a right to this. See what is right. So as we talk, you don't have your YouTube channel? I don't have my YouTube channel. Elvis has no YouTube channel. Because of what? Age limit. Jealousy. Sijamkosea Elvis, gina magichako nyona niketi they feel near, ni SHIQO now is on top, is making it, and wanowe waka. But gini timore duo, and let me just talk. Ina no, manajua, I'm beginning as a bit the industry. You look at somebody join you making art. Or any video many take off the video strike now. I can remember back when it happened, and it was not something. One industry where they go more, but more complicated. But let me short. I have a lot to say. Please. If I'm wrong, call Steve Ojanam. Steve Ojanam almost where to. Dano moko di video ko lando no where to. Ingene no where nango. No one kata ko date. Ingene no where nango. Nowhere because of this same person. Somebody from nowhere came and no sponsor. Mwenye unenya ka instrument. Yeah. Instruments go Elvis no ka one by one. Okay, studio. Song more make a team. I can even tell you now was even Manenda lo manager man very well together with Elvis studio. Cook out song we could take okay to YouTube channel. To have a bear. I'm here where more Makoro J and Hangani. Capo Cagolo official video. No cover video. And in a pacha, Nangino Kaubi Omaka, Omeyake to YouTube. Ngane no ka yini mokete YouTube channel. Toriek no sadi. Re marafiki GJM no kete YouTube channel. Ini mnisania, what kind of a person is that? Ma enod wati yoge ngato nikito feeling and is talented. Obiro ge idea to nisani SHIQO. Nichire ver moro ka bidonje. The Abutera was easy time. Okanatu aware because I came to Nichi Kakanakora Chako value na. Musaya Mukitu do well Moko. Where no, Okube the YouTube channel no, Nyaka agreement an agreement of a wasanige tema no temo. Nyaka give you the YouTube. And a bit of Maria Madia complain. What of your money what him or Kode, Abutera, Lolo, Panaboy, Shana? These people will come and haunt him. Imagine Kanyo Gibiro Yalo Bires a YouTube Mar Elvis. Elvis
biro bedo gi YouTube nikech collab motimo jo. Yani agreement mane go kon. Yeah. Kitimo collab right now one kadwa timo collab nyaka penjra. We are write it on paper. I pay you. Iveri giwerni ama watime kama wapogi yote. Where do you come in? You know? But koro Elvis eno kao gini ni song ni. We have no right. But dire kano feel ni angara dogo chulo. Nungisa ni SHIQO. Gold song. Dire kanga mapache kiyo. Inyalo kao everything but okinyal kao humanity. You can't. Kichigini no pwede gi Nyasaye. Koro Elvis nitimo gimarach. The reason being near aonge gopi mora. To kana chako gini. Ini wuone chako striking. Inside yaka Banakat. Do you really know the agreement we had between me and Banakat when we were writing songs? Kuna song nyingine anasema Mama Ida. Mama Ida came here like this. Kani watu Mama Ida ndalo election. To abiro gi idea wacho niya, yose wero Raila. To jipoko wero Mama Ida. Amiye that idea. Agise ni Banakat wabed piny mondo walos ne mama ni po. Wawer mama, yose wero mama. Wawer mama. To gini ko wak maber. We will share money. Mane kaka ni watike kama. Adire mwa di studio mwa record song. Kaplan golo mara. To akwilo cho okwongo na golo. To nyaka Banakato mangisa ni SHIQO ileo. Wakol gini tama penje niya wakete kanye. Wakete YouTube channel niko so wakete YouTube channel. Nungisa ni dikachini mafungere kete YouTube channel. Tadira kama manyo ways kaka wanya lochoko ne mama mo window werni. Macheng moro okolo pesa. Omi SHIQO kikiwe ati. Awacha na dira been loyal to this person onya logi. I've been loyal. Mavo kama poko orwake a story to mavo nyalo misi. Yeah. I was loyal. Kakoro ochopo kumakora manyo yore koni kaka nyalo werni nyalo chopo ne mama. Okno go. Tangise ni owado tama lakini kikwa yine. Tangise ni wadi ni te kondo wa log relate. So nisani awea. Mado wendi SHIQO. Wea chikoro no winji. Koro sani to bukore. Ungisane ni no winjore ni pa every song achule 40,000. Who does that? Kata jato mane manyalo mi that amount. Kata luongo preceding isenia. Ba and give 40,000 ero amiso. Even if no nyalo yi. Talk ni akio kanyalu diko we. I was just taking your ideas. Tokoro mimi mbona we strike kama sasa matunda ndio hiyo inaiva. Una strike. Intention man. Elvis. Any little man. Mimi sijakosea huyu. Yeah. I don't owe you. I owe you nothing. Just because in only SHIQO is doing it, uko toko nigikoni ko kagi go shoginda, SHIQO nigi pesa. Wa manyu yo moro mwanyalo kao pesa kuno. So this person can call us and tell us ni wa anadwaro pesa nikitino kichule wewe. Wangi sini kata jower madongo ginyeuga songs. To ginyewa according to agreement mingo. Angisene adira ka nanyalo mi 40,000. You do think I can manage? Right now. Tongangi sini amano kara wera gimarani. Hatungeendelea. Na mbona tuliendelea nikaimba hizo songs tano without you complaining? So why do you want to give yourself what credit? Yourself value with my brand. This time, what credit? You giving your credit card. You unajipea credit card. Your value with my brand. Tokipejo Balakato, I know Balakato as a drummist, not as a songwriter. Go to his page.
mapenzi tamu. To Elvis otimo marach, ochako cycling kende. To gikwinya. Ochako ka wenda makora dwa release ni, ochako wero. To kipenje to wacho ni gini ne gindikore gi ng'ani. Ng'ama tuo wadgi katona. Dakni gona simu ming'isa ni SHIQO ber moro kwa usnani. Tipo nango gi balaka. Problem kan chini ati gino sa usna gole. To kiduoka na pesa mabasi. To kiduo usolana. Idwa usolana. An gi mia diki. An gi mia chi. An ni landa ni mia chi. Te kau mia chi andano. Mi mia ID title deed. Ama pia kau landa no ma dia use 10 million. Will you still come back and say I want that land? Me use 10 million. That thing. Business. Mama land. Ni wati koregi bala kato. This is our statement. This is our M-Pesa statement. This is our M-Pesa statement. Man, this is what Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Nyapara mo kaka winjo kanyo no endo pod gibiro ni achiel kachiel kokalo e LTN. Kawuono rwakwage makoteko. Kaka nyalo neno kanyo no endo. Iwa wang but dendwa to winjo maber. Iwa to wang te but dendwa to neno mayom. Kikibed ni ati kata kuponi ja Kristo ma fast. Inen motaro ka. Fast to ine lau mar makoteko. To pudi paro ni kumomete mayom mabende omewa platform ni iluongo ni Benelix Launch. Inyalo biro kaendi at Dreams Park. Podwan kaendi gi SHIQO nyar Kisumu. Iyo wang but wan kaendi at least omadho soda bet kule dao namba modho pi bathe kaendi. Pesa no gole sukari. Pesa ogole gige sukari. SHIQO nyar Kisumu. Ne puro wuoyo kacha endo. Pod ni miyowa story kaka osebet. Wachopo kuma koro YouTube ni iwacho ni chal ka gima koro tipo kuma lale. Kanye mono wanti? Yes, kora nomeo Omari. Manga mana wuotho go, manga mana nyalo donje ode freestyle anytime. So nikech somebody came in my life, which is Mcafibi. Mcafibi is now my husband. Mawala mo Nyasaye ni adira Nyasaye. Elvis Achela is the same person, the same people, the family ne. Mano say what my health status to my husband. They give what because I was nentire di moro nentire kindago wadi. So it's like ni anube You're positive. I'm positive. Manogi managi watching. I have no evidence, but they say, "Koro jamani, nigi akona uchungu. Ni I'm no longer with them." Matthew, let me tell you something. Maina, wacha nikuambie Maina. The same picture mine none. 2 months ago, is it 2 months or makoro what the break? January. Yeah. What the money shopping? Kogo na simu. Omisani ange idea moro. Ibubi. Rengane. Itibrinade. Wanjibu. Olunga ni wanjibu. Wanjiko. Ange idea moro kan. To ano kawera di jamani. Mausiepa. Sanyuka I'm no longer walking alone. Yes. Awacha no siepa. We wadi giba na katu wawinde no wacha. Wadi money shopping. Maten kanyedo. Malawa around 50.
inadre kanyo kata kadin to den mana shapi ok kwany wadhi e od balakat ka wadhi to ondiko wer moro kanyo to ng'isa ni SHIQO to rach balakato en achiel is a copy paste odhi ong'iyo wer moro kata ineno wer moro makoro walaro ni ogole wer moro ni afly tamba wacho ni nikech en afly wan wawere gi dholuo maybe italeta issue to e kaka nadhi aloke kocha Elvis to nogoya direct kaka bit gi gimoro amora nokawo mar afly the ambe na wacho ni yawa an gi quality na ne okadwa kawo man ema miyo nadhi aribigo kiwinjo werni mar nini ma iluongo ni mapenzi tamu. We went and redo the song to redo the song plus the lyrics. We rewrite. Si pengen iuang makor. Iuang lakini navumilia niketi sasa ndio safari ya muziki. Eka cha madongo mana afadhali gitimo gini kan 8,000 subscribers. What of that gi million. Dai wak maromna. Mano de corona. Koro amachacha nokomora production Elvis nokomora niketoka wa flight mora tawacho ni amae ndiko pasting mo kadwa timo ngamo kwal to beat ngato piny ni yo musician are copy pasting everywhere mo kinyal wacho but mimi vile tulifanya hii it's totally different. I wish nido simbani do kopedo this flash kama hivi ungesikia hiyo audio hapo to Elvis kawacho ni atinia dire ngima chungu koda. Why did he send me the song? I confirmed 1 year leo ka ukinyalo ngoda to iwe na fo kabibedo mo fo for them nigere na mabro biro to chanwa to misani SHIQO stop doing things kimaibebe do it here ameni chanu iwo choni kata dako ma de to ko fuo pro to ko rie nikichoko nyalo luo the same yo mano luo cho nitiere wer moro ma wero ni strong woman o wacho ni ya ano apogora gi nyako mingeyo ga ma nyako mopogore okeni nyako minyalo luonga anywhere titiyogo kakene ngama nyalo luongo tinyono piny kaka dasta tekana okan machon alokora because I know my worth right now. SHIQO mineno ni oseng'e worth ne and right now I'm building my brand machopo kama chalo kama why do you want to use my brand to make your brand at the same time brand ni otamegero brand ni otamigero bed king'eyo ni a decision mani make mar turn down it has come back to you. YouTube channel ni yote ni chako YouTube before me mana maten kidogo ningekuwa na kupita anayao YouTube channel la 2020 mineno 20 whatever people used to take advantage of me an kada wacho nek ni adwa tero umbele onge ngama yalo chini nikechubro chula milioni when drop tag na mare ni winjo ni Barikiwa studio no alone I can stand with that voice alone with the musicians to nyalo chula gimalo manyise ni na mego Barikiwa studio is my voice to kana dira ni I'm telling you I can be a billionaire right now. People have been using my voice for no good apparent reason. Koro nikesa sasa SHIQO amerevuka kuna mtu amemchanua Elvis anaona ati no Elvis no niko na message moroka Elvis no ngisani you little brat inyono kamarach ini waie balaka Elvis ngisa ni machalo kama balaka tunaye amejitupa because I wish Doriek do watu ni watigi SHIQO ne to make my brand. Let me tell you, let me call you Maina emapendi ni Maina koro kocho pokuma kore do ngiso ngato letting you are a songwriter who will you referring in the college at least you have to nyakiberi ngame nyalo refanya wasipelo kwa team SHIQO wasipelo kwa team SHIQO tajera kivicho and let me tell you something nani Marina relax without voice is nothing inyalonde ko relax minde
Nindi Kupukta. Who makes that, who gives life to that music, to that lyric? Artist has Who give life to those lyrics that you're writing? Who? There must be somebody saying it. Who? I can give it melody and make it sweeter because it's this kind of voice I have. So Marinash, Victor, think, inge kumane wachako kodi, you know it very well. Elvis, mene noni, ndalo mane wandiko gigi, ndalo mane wa create this music, these ideas, he wasn't there. Nitiere wer moro ni Martin Odoyo. Martin Odoyo is someone's lyrics. Why do you own those lyrics? You say those are your lyrics. You don't know details. I'm changing those details into music. I give them melody. You come and say that you wrote those lyrics. Con person, makori golo iketo piny, no pidhi maromna. Balakato no chopo kumakoro kata nyithind no de chiege ne de nyuol. Elvis no nen kanyo, ngama no chungi balakato. I stood with him kinyolo nyithindo go kama. I paid my money. Mo wacho ni it ni you are godmother, you godfather mari nyithindo. Yes. Kuma wae balakato wa mabo. Elvis makoro wuondi ne odwa kosana mana kini. An ngama ni nyalo gona simu kata gotieno kinyisa ni SHIQO na miare. I was very loyal to this man. But they have come against me. They get tear down. But I'm strong enough. I'm strong enough. And given the makatapokari, Monday kokenda. You understand Marina? And nga makadi studio kama endi mia microphone itoke studio. The music just flows. The lyrics comes. I have my director, music director. Yeah. Ogolo nyaka wende ma he is not even related to Corona. Awero ndalo Corona. So who was that music director? First Egama Mar the band leader Mar in Rumba Japan. I paid my money. You did that. It can cost Mar songs go. It can cost Mar videos go. Everybody who participated in my songs, I paid, including you. So Marina, this is so painful. No, These people are fighting somebody. He has nothing. He also nagi moro minisa ni kaulauni. Kali albiro kendo ni sinia mai ni kechikola neno kabali leo akao. That should not be the case. Even if we did cash on cash, it doesn't allow you to do that. Balakato itimo gimaraj. Back in your mind, you know the truth. Ingea diera. So the first message manaoro ni was keep quiet. Ikolo pesa kuma. Ikia kuma gole pesa. Anatio mateto na marinash. Atio matek makinene band marina only lady. Kiki panengi mayo. Samoro tiende na quote. Ma akanyal control because I'm standing there to support my music and my family. Makia also have a kid. No. Kaka impe ingenye tena. But Elvis bediking and give me pedo sani. Emibro cow. Emibro kai. Bediking and Miriambo me pedo right now. Emibro kai. Just imagine it put her down because of Niego. And I won't get anything. Emomi local strike before Kana Yudo strikes the local strike back. We took a break and said no. Where. Then Kabiro Bani. Itako striking yani sasa anything. And without thinking nigi mageti money, we turn against them. Saniko YouTube now they play. Nee, it's because of you. And who started the game? You started it. Should I sit down kaka nuneo ganishi go bet queen to what or you work then a biro idia kwa anyone? I will not do that. I'm easy one. And then all alone on music. No one can attest to where I've come from. Except the person who knows me very well. Kaka nyeti walk yalu what or anything about me. Because I've struggled to stand to be where I am right now. I've used money, cut the interviews, I'm gonna use money to promote my music. And you guys, you want money well seated.
backfire, and karma is a bitch. You know it now. I've worked so hard to be where I am right now. Ma Elvis and Balakato Makian knows nothing of how I've reached here. They come and a gang against me. You come to my property and destroy my property and expect me to pay you again. Actually, it's not even... Emotionally, you've damaged me. Emotionally, you've damaged me. Balakat, Victor, give you choke me. So let me tell you, you know the truth. You know the truth. Elvis has nothing to do with everything that is happening. Enen Ginyego to Janyego, bedo compared gi Janek. Janyego ngamarach. Janyego nyalo moni kata chopo kumejo an platforms mase chope ino kinyal nyon. It will take you years. Marinash. Yeah. Away. Nyakore mogi kaki winjo kanyo no endo. Ana podwa kwayo ne koni gimoro timore wangi ways ma inyalo solve. Ana ywak chien kacha mana about YouTube channel. Onge gima gero tek ka YouTube channel. Platforms gero tek serious. Aywak chien kacha cha some people hawacho kaka nyalo wacho, but truth be told, okonyi soni kuponi maybe work clash matin. In fact, mote moreni to no ken kata chwani. Nikech ini dhi gola project. Golo project. Nikech machani sitiyo. I don't think ni tire problem. So Balakat Elvis dito wero the same way mana seti me studio ne obio wero moket. Alafu mbejo pinge nyubedo unafunikwa munasikiza the same song. I know it's because fans samoro nyalo take time mondo nigingene wero werne SHIQO. Marinash have used money. I imagine me somebody better pain is there to bring me down. I've used money. Kata YouTube mina no gero kio. And I'm struggling. Italo paranda no bane me interview mo pong. I was at 2,000. Yeah, come on, I've done that. Imagine somebody from somewhere. Obiro, late now. And I've really struggled. And these are the same people that takes advantage of you because they feel me. You don't know your work. But I believe ni komonya lo be pen para switch. Elvis podonya lo Elvis, I'm telling you. Ikosona inya. Tonya sai makapire dina nya sai ni tiene mangado pura. Kani tiene sai mangado pura mara die. Opoga kinda ko. Toka ana barat. Kata ken nego no ne. Onge nyako manyalo bire public kaywa. Koko temne gimoro. Kata ngamo take advantage of high bedroom. She will come and talk. To be where I am right now, it's by the grace of God. Nimefanya vitu zingine zenye hata siwezi kusema mbele ya kamera. To be where I am right now. You've taken advantage of this lady. But you are not going to do that anymore. Kasenge work now, and right now, Elvis and Nama. Elvis otimo gima rach, to timo gini ni wach nyiego. But we can still talk. Nyiego, to jamani nigi nyiego karang. Ka 2 good years kapok release any project. Tajina kado gola ni, to this guy comes, giriwore. Balakat. These are M-Pesa statement. Omari, it's not easy. Sio rahisi. Mimi mwenyewe nimepitia ambapo if
not Elvis. But Elvis is nowhere in this story. Elvis is fixing himself. When they go, kata kiti kolo, one person a go live a masterpiece. 10,000 equivalents. To manumana production. Okay, chulo instrumentalist. It was live recorded. Balakata jena played the drum. Kana dira I had his money. Angekubali kuja kucheza. Balakato atimu kuni project maybe a big. You've never told me ni chere pesa anymore. But you always have faith ni chengo SHIQO ni Mungu atamushikilia mkono atatoka nitatoka. Mbona sasa unaingilia? SHIQO kadang update matin what ini ini marumo nyalo timo what is this thing kata yo depan intin ko nyalo bit kata Elvis mondo ore no ne retract this track Ana lo acho Omari Nash ana kuma chopeni Okadoa. YouTube no the other year. Ngoja na wachane obolo striker on the goal line. Mama mukago mukatani orango in one. Ngamone ni kedongo kama ngamone ni kitimugi kama ngamone ni samoro kata chingoro nokte mopoga gichuora. Ene mana ni simu ni onloko nyaka password mag Facebook na. Okuma neno wer na YouTube. When they must count 2 years and when they must bedo. In fact, nini sponsor watimo way back in 2017 or 2016, 5 years ago. Ibedo striking right now. There's nothing we can sit down and talk about unless I get my I get my justice. Because if you say Bedokote money, but this time round you'll have to pay. Balakato, kanya lumisi ago bura penya ka akakau bede na polo penya wacho ni bas. Wacho ni wende gi make. To mano voice na mano pesa gamuti. Ikia kata kaka natimo production pesa manati. Koro duok na millions ga. Ika wende ge gold voices. What will you do? Ocho pokumakoro enaptila pagaria wacho ni ya. Pesa maseti go from the beginning of all this nikech hizo vitu zote zimecost songs zangu zote. No cost some cash in a production. I know. People who knows how to make music, they know. One song can then look at 300,000 and above. Last time. Will you refund me all those millions? Will you? I want to gold voices, guy. Don't give me what you make it go. Will you? Think. Think before you act. Ini nga manene ke namba na iko na simu tingi sana SHIQO wabe depend wa ulo. To still man to man a gentleman talk me said Tanish you come against you turn against our man a gentleman talk whereby I come to you and tell you Marinash I only have 2,000. If you can give me this glass I'll appreciate. And if you cannot, stay with it. So you have that choice. Why take it if you know that it doesn't? Why take that 2,000 and you know that it doesn't work? So right now I'm seeing his worth. I bought it at 2,000, and now you're seeing how I've pimped it. I've turned it to be something else. You want back with another? I'm demanding. You're demanding for more money. That one is extortion of money. You are extorting money from me, and you will not get. Manota nise Marinash, pesa maseti yoko mjamani. That enough. Lokoro kago alo yobura. Akao badana kago ape. Awachoni ya.
voices zangu to the beats because the honor of the beats nitie. Hebuka can attest to that. Vasco can attest to that. Song makoro nunga jamani ngoyo pinyi tamu mama sukari tamu. Ingenga manongo keyboard ka Elvis. Oh nani? Jama makone nani? Gitani. Nimesahau jina. Nge. Ene mana ko katanyosha waromo katongisa ni SHIQO. Ine mani dunga mechula. Mana ko gita song. Mucho kona. Nile stop to Koro, there is nothing we can do. Justice prevail. Idea kanya sign is for the truth. Almo kanya sign makata kan tire mu mamoroma can be there to be to act as an example. Ma what you marry nash. Ako moragi nya sacha. Kadira ane maposone jo. Nya sign negaka. I don't deserve to live. But kanya sign is for the truth. Anitete. God is for the truth. There is God existing. If there is God existing, Marinash, when is today? It's 7. It's 7 p.m. Today 7. Tomorrow in the morning. Tomorrow the same time. Can you say where? There is no any gimoro marach makanya a woman can stand before you a piny mangima. Ingeni hii kitu yako si ya watu mmoja wawili. Kila ngato neno Marinash LTN is a nationwide media. Okanya mchunge mbele kamera kariamo. Ni biloriamo. A biloriamo for what purpose? No, it is painful. And you share this idea. I know Mark and Kate as a bit one, as a bit involved, as a bit a victim. Yeah. And we should also learn from people's stories. Story na, story ni. Or could you be nigi manipulated? Todira kalwarat. Step the number at. Kata kipenjo nani no Elisha Toto. Bro, me say the same story what this man did to him. And the negative manaka police. Because he took his YouTube channel, nikeche collab managete much. Who doesn't know that? Karibu uwe career ya huyu mkijana. Thank God ali rise again. Because Nyasaye chunga gadira. No Nyasaye man mauna mo anange Nyasacha. And this person I'm serving. And atakutione kachon. Angiso Nyasaye gadira Nyasaye Kenya no par. Kana mako microphone one day ya chunge mbele congregation kapaki. This is the time you should fight for it. Para gi maber manatimoni. Manateme mnyimi. Maji no warore nikech na mako microphone kapa kwenye to fight for it. These people think I don't know my right. 9,000, 4,000, 5,000, 3,000, 500. Balakato engachwa. No, you are paying for the service. I was paying for the services because I know in future, I wish I used the M-Pesa. All the transactions. But I'm Ariel. There is nothing, there is no any project macro demo without us writing down, be it producer or even an instrumentalist. Yes, Marinash, in a late, but I'm not going to work very much. These people have used me for a long time. Balakato claim nini nimekutoka. Mtu akisema nimekutoka inamaanisha nini? Meaning niki kamanate mokode awe. Manga manenya luluonga tumisa ni wa madhita. Wadem kama. But mangi kamana we because I'm now a woman of the house. I'm married. We can't do those things anymore. If you knew me and the person, why call me 2 months ago? 2 to 3 months ago, in another project, and you knew me and the person. I don't have your money. I paid for the services. But right now, you should know your work.
Kiki lost brand nigi brand. Kiki grow. Don't try to grow your brand with my brand. I'm a brand more pain has struggled to be where I am. He may build yours. To Elvis, nyego nini gigi kumete mogi biro moni di mabor. Right now, hakuna mtu anaweza kuja kwa studio yako kurecord kwa sababu anajua gipaling meeting. Taking people ipongo dundi anuwende na magolo kanyo ndo kone kukata no be. Ananya loti mobaka kiana. So let me tell you, the voice I sing you can't sing. Originale sing how I sing. Originale chope kumase chope. Ana sing on a platform madongo I can't even speak about. But for that again only one day, one time, abiru chunge mara mbele president kaka naleko cha. Ni SHIQO where tunawero. I will still stand. Kaka sani mi biro ibeti chunga, I will tell you the truth because I don't fear you. If you are a man enough, jaodame goni simu diokidwa because you never wanted that conversation. Need wati monate marach. Tote marach metimo nani dongo nenore lela, dongo tianyore lela. Onenore lela ni ngarach. Ini songa, ini pokai bigi so joluone ber. Now who will trust you? Any artist mabire ginene we should caution it when he comes to your studio because these are the things you are going to do to him. Iwero wenda kapoka release just because now he let me now work a studio ni made atimo song no kamoro no. Monde yud kazi ya msalaba kod Liz nyaseme kaka skiza tune mari. D-Star, abora chiel star, ochikoria dek hash. Uteni, usuni kod LTN, luo trending nation. Inyalo miyo wa view mari kaka imi winje gi kanyo no endo. En mane akeni mbele kae ndi SHIQO nya KISUMO dhia YouTube channel manyien koso timo nang'o. Okoni ati maybe ochopo kuma koro yawe YouTube channel manyien wa support SHIQO nya KISUMO. Unyalo parambe ni support akacha ka mara olal omiyo kawuono ji nyalo neno LTN. Da sim ndalo cha de koro waonge gi LTN. Mano nyiso ni kopo ne support ng'ato ikia gima ng'ato ni. Koko wacho ni SHIQO nya KISUMO yao, but koko no yao. Ni koro tamre ne mache chok nyal duogo no yao mo. Wa support SHIQO nya KISUMO. She has a talent. And I believe ni podo the far. Nikech talent en go legit. And ngata maybe ni industry mar music kata sana. Kopo ni ati chopo kuma koro wadhi e social media handles. To mano koro nikech wanyalo wuoyo at personal level. Kata ni bed mana ni chowang marom nani. Mano nyiso ni kopo ni en ng'at moro moyudie mudo, mano ng'ama nyalo kata mana ni. Nikech ok odwa ber matimore ngimani. En moro ma intiere Elvis, Mcafibi, to ge jok mobedo involved. Please. Waywa uchien matin. Wasebudho industry. Magi gik monego bed ni waneno kuom nyithindo moko matindo machalo papati. Elvis Kadori jok moko manodonjo recently katumari gini, but you must put the industry, we need to know how to handle ourselves. One kai ndi pod wan gi SHIQO nya KISUMO en gi evidences kai ndi kaka no chulo project and the rest. You can see messages and everything, they are here. Please watikuru gini maber kaka kiko kal kuma koro dhieni ndi. Because kako wamedo yuae, kako medo kao resources, lawyer, time and everything. SHIQO nya KISUMO. Ere yo maber ma ineno no ni bedi wati. Nikech kumoro moro ma problem nitie, solution nyalo biti. However much may you want. Gini let me tell you, it won't be that easy because damages to setting money. Yeah. At the same time, yogi pose go YouTube na pay. Mom, me and you can notice me, I have 7 legs. My
media distributor, map distribute my song. No one ever like to sing. Why have you done that? To Balakato, not working in SHIQO, nigi pesa. To no pende ni pesa, no dagi what. Of which ni Balakato in Balakato, Victor or win. You know me, that's not the truth. I don't have any, I don't know him. Pesa ni tena mi kaka ni wa window. Yeah. So kati po ni window rigi ban Elvis. Mundi ko rupenye ni I have evidence. Why take my money again? Kise you donga manyeo land ni kata ni manyeo property ki pesa mang'eny. Idwoko ne ng'acha pesa ne. Iwacho ni pesa nini ne tin. Ayudo ng'ama onyiewo irane gi pesa mang'eny. Yes. Koro mari ni kawibet. Dong kamu ni tak kitieko wach. Kau dua wacho ni nachamo pesa. Dong. To ina the same person na niko na simu. Kinyisa ni aya. Nitire part madwa weyo katongo ne kawe. Koro ochopo kuma kora ngiso el Balakato ni Balakato. Ongiso manager nani. Ni en gi balance ne 2000. Ongiso manager ni nami 3000, which is not true. Nami pesa. I don't give pesa 2000. So ambe no kadwa yuara acha ni sawa. To wacho ni nyaka Elvis be yua ni pesa nenu dado. Tapende ni pesa ni 2000. Bana kama adwa webura to koro ni wamie condition. Wauro ni pesa ni one condition. Thing is Elvis or pull down song na mowero mogete YouTube. Tinge di main Balakato no misoa. And ina no Safaricom nyocha wadika Safaricom ungisoni they will retrieve the voices. I'm telling you ni Balakato utaponyoka because the voices ukire esi. No. Ko wachonwa ni hadmadogi manaki yake ndadi pull that song down. Unaura balance na monadia pull that song down. Tawa penye ni hizi pull down tionge logins marge nacho. Is you to go to that person to listen and pull this song down, song ni marge. Pull it down. Domane kakete. Exactly. Mangani oketowa ni osegolo kara negi Elvis kamora chia. Iketo song cha private. Hidden. One give for one the song is cool down. Waropes. Kakanel. Yani is like ngato or kidnap nyathini. Don't demand pesa cool. To kise orone pesa ne. To podo hold that child. One example, mami. Kichi jogo inyalo jogo that being compared today. After Kimama wati chopa 5 ne, the song is in which Koro stress. Koro stress that kanya mana afwenye awachoni there is danger. There is danger. And then no danger. Mawachoni this thing is not makeable. This thing they involve noise. Get no better makeable at that age. Sanyo kan. Kati ya data ngiso Balakato ni I told Balakato ana niko ne message mangise ni Balakato. If let me see if I have that message. I have evidence. Nyaka chieng mane waloso song no. Nyaka date mane waloso song no. Nyaka koro a release jakuen nga. Song ni inano ko long gole kara. Any years macho. 2020 the title was Wodrapo. We came again and we wrote the song in studio Mark Crazy Monkey and Wachake ni mapenzi. Different lyrics.
Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembni wa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Nikech they feel net ni there balakato kata kopenje niya Joshua yamo ni ing'e ni wach hu ing'e ni wach nga okia kata no ya jeje yamo ni en nga okia kata ni Joshua Gutu ni en nga. But mimi ninakuja na song, nakuja na relax nikisha ongea na ule mtu. So I was very loyal. Kuna mwingine pia Collins Apuoyo. Collins Apuoyo no wa make kode agreement. Mongisa no mia pesa di 50,000. Tangisa ni sawa. Kana loso song no ko approve. Mago penitiere demand letter ka songs maonge kate YouTube channel na. Ojeje yamo onge YouTube channel. Joshua poka keto nikech joge pok notieko chulo pesa. Gine joka mimi njoni they are taking advantage because you are a female artist. The formal agreement we had with these people, they turned down. Koro anadia aware nengato wer mangan I feel ningani poko chula. O take the art from me. You are taking the art. You take that in me. Ingelo so nengato wer kaka tek. It's very difficult, yeah, I know. Monda weri ni omari nas okini nyasaye. Nyasaye monega bedna wero. To ina loso ni wer. You've never even aluwi mana kama. Imi kete go winono. Jeje yamo poko chula pesa. Joshua Gutu poko chula pesa. Gigo be poka kete YouTube. Is unfinished project. Over 2 years now. Emakori banda. But you paid. Yeah, I paid. My Elvis emanyalo wacho niya pok natieko chulo studio because at the end of it I also have my own needs. But ino kinya tieko pesa nikech pok ikaw wer. Ma ansure ni ochiegni dhi wero werno. That is his nini ochiegni dhi kaw werno mo wer. Ka onyalo kaw wenda mar wuod rapogi mo dhi ower moket ni mapenzi tamu sukari. Nyaka kaka wero man shuka ai over to is forcing issues the song ato mane wacho ni Elvis mbona waribie mtu song song no bedo after 1 month niki 200 views mimi ku upload yangu ilikuwa in a few hours tulikuwa around 3k tunaelekea saa hii ingekuwa 100 views because it was a good video, a good song, variation, tonal variation, everything, creativity nata ya ketu we akanyunda after 2 years na golo project. Then ngama nje chientio go nandiko nena agocho ne word Phoebe. Nangiso ni word Phoebe. Jogote mona kama. Tonongiza ni SHIQO. Why strike them after all these years? Mago jo nyiego. Joma mago jo nyiego, joma onge ga pesa cha iluongo nang. Joma denyo. Tonongisa no yes. Ikori mago joma denyo. Yes, gin joma denyo. Why do that? Elvis. Eni nyiego mane. He did this because of jealousy. He feel I'm going to make it in on and post shows everywhere. One gi Prince Inda. Ochako wacho nene manodo kairi Prince Inda. Prince Inda has a choice. He had many ladies to work with. But why wait for me? Because he knows my worth. He knows my value. It's not the first time I'm dropping from the band and coming back. Why?
because he knows the value of this lady. Even if ungemwambia nini kama hataki kunirudisha ungemrudisha. Kwani ni wangapi wamemuomba warudi kwa band na hawarudishwi? Why? He knows my value. The kind of job mimi ninamfanyia hakuna msichana anaweza mfanyia. I have a unique voice. I have a unique thing that you don't have. Mane enyiego maketi koda. IPM koda ngama nyako. You should be anafaa kupigana na wanaume wenzake. Wacha mimi ningangane na akina ladies wenzangu. Mbona ningangane na mwanaume? Do you see this scenario on Marinash? Yeah. You need what the koda and dichwo wadu. No. Whatever you did is abomination to men magluo. I'm condemning that. Anwe agoraga kwino chogogi ni agoragi nyiri mwetena. Matimo maber. That's why we can't grow as ladies because we feel near. These people are entitled to us. Anytime magidwa timonwa subject, they want to sleep with us because they feel ni one gine monego gigolwa. Koro thumwok golu ok golo konikech you have to sleep with them. They frustrate you in this way. They take your songs and sing them, re-sing. Gimetimo nano iparo ni ber. Ata ko penji ni shikono kosoni yangu ibiro wacho. And the last time manaromo gi Elvis told me I don't want to see you next to my door, and I obeyed that because I went I went in his house. I was somehow frustrated with life. Tongima yudoga ngato kamora mora. Duk jawero. Elvis, ilanda gi jaoda gi nyathina ni nabiro mi hosta. Duk jawero. The same thing manotimrena can happen to you. Inyalo koso kata pesa kende minyalo pidho go nyithindi. Mana mar mandas no kende. Omeo. Any choices has consequences. To choice ni mar striking my song, my YouTube channel, emo cause all these things. Tongamutuo wa Balakato. Balakato ituo jogi kingeni in, you have nothing to lose. You still demand money from me over my dead body. Over my dead body. Omari Nash, watieko interview ni. Over my dead body, will I'm a fool, akao pesa gite, ataka mingani ngamo destroy my property. Private property. Ngani ubire private property na to destroy. To demand pay. Yane munega demand pay. To Elvis kiki demand anything. You started this. Kabiro EAOD abiro chuanyi, abiro kwinyi, ane mibo kawa jaricho kata kada I pesa maromonade. Ane mi dictere iditwea nikech abire odi without your consent. The same people comes in my residential place without my consent. No yuda ka ane manane ot ka Balakato uluonga Wanjiko. Toko odot matek Wanjiko. To gimoro oringa pacha niya magi joma chuo okinyal piem gi joma chuo ingama dhako. The Lord that gi piny. And I did that and I called my husband. These people are here. That's bad. If anything happens to my family, you will be accountable for. Manota wachoni. Because jogi, ipimo ga mana gi jonek. Janeke manyalo timo nigi machalo kamano. YouTube channel lien gima private ma ngato konego odonje timo gi gik moko maonge. If we had this, you have my phone number, call me. Digo chona tingisa ni ambe da tawacho ni ma relax gadhi kawo gita dhi wero gini kech gin wendu wonda. To agol ginene bura awe kamano. To ini the one by one to these strike songs, mingeni I performed in that song. My voice and lyrics are there. Whether you composed it, whether you produce it, I have right in that song. No copyright minenoni. Protect people like me. Any image make it a YouTube channel without my consent and my name is there and my image. Mano go ipen.
Yeah, it is true. An adhi ang'iya ng'ane ayudo ka ntiere live moro no keto without, in fact, using the nice eye. Why did you do that? Kata kana ne watimo gimoro kamoro achiel, you had to ask me, because mano en kata photography. Photographer ok nyal kao picha ni ma post without your consent. Yeah, it is true. Unless you are informed. Unless you are informed. Koro ini you are so special ni ilalo YouTube channel ni anema madhogo dhanio. Mukuki mchungu kwa nguruwe. Mutamu kwa? Mukuku mtamu kwa nguruwe, mchungu kwa binadamu. Exactly, yeah. Nashi, mimi I have evidence. Yeah. And I can prove. Kata song makori neno jamani okete YouTube channel ne over after 3 months. Ma song man over 2 years ago. Wood Rapogi. 2 years ago. Dongi neno? Yeah, neno. 2 years ago. Mano evidence. Tongani biro upload gini 3 months ago. Jakuen nga. Mari Nash ngisi nga jogi ni jakuen nga. Jakuo thum to wuon thumen nga. Ja wuon thumen nga mono were chon cha. Nga mano were chon. To no were studio nga. E studio jakuo. E studio jakuo. To jakuo ni overconfidence ni ane makwalo thumbe. To ini nyalo neno gini elela. Wach matek yani ngamono kwalo thumbe. Ini nyalo neno gini elela. Ami ma picha man karango. Adwa ni wach ne jogi ke gi wach ni akwalo thum. To ine jamani no upload gini 2 months ago donge. 2 months or 1 month ago. When is this? Watch date, watch ne jogi. 3rd March 2022. 3rd March 2022. The title of the song? Wood Rapogi. Wood Rapogi. Masani na they are right to mapenzi tamu. Aya man studio mane. Ma studio mar Elvis Woodfield. One studio. Donge? Studio, yes. Uluedo ni marnga. Givest mar Elvis. Nini ginene ni neno kanye. Nisebi wallpaper ni nisebiro mi neno la Kisama. Nisega biro. Nasene. Aya. Adwa ni watch ni maen April. Mailungo ni 5th April 2023. 5th April 2023. Mari do the song with the lyrics. Wood Rapogi ni notingo nyaka kumachoge nyaka enda gini. Nachogo nyaka Pius. Nachogo jo band wate. Malaika band tunaleta one wakelo more. But I came to realize why am I doing this? You know, this is my song. Wood Rapogi ni imani tiere kumawacho ni Wood Rapogi achiel kende moto yo chunya. Mabira loko to my current husband. Mawacho niya Wood sa eko nyango. Moto yo achiel kende moto yo chunya. Yeah. Aheri jaoda. To kanye muziki na bira chaka a mention Balakato. USA, Amerika tunakuja USA pamoja na Balakato ya mashine Baba Denzel. I gave him that credit that we were with you. Yeah. No. So Elvis biro to wacho ni eno nyiew thum kuom jandek thum. Jandek thum no onge right e thum no nikech thum ne no sebedo issued kitambo. To in over confidence. In overconfident ni song ni mari. Ni you have right. Ingiso nyaka jopiny. Ni song ni mari. Owadwa. Kamera nena maber. Camera zoom. Kamera nena maber. Any artist madwa timo thum. Go to that studio at your own risk. Which studio? One studio led by Elvis. Mcafibi. Artist boycott. Go to that studio at your own risk. Omera ibro neno madongo mapokine. Mwakuango backup artist, backup ne opongo ginedu. Anitiere wer moro natimo ni marafiki. Anangam kakingea kaka duonda mitni. Anyalo brag ni God blessed me. No me adwol ma mitni. Mine will take you years to have it. Kata mande they donje mi monyon jeri.
kidwaro tidhi muonyo njiri ekiwer kaka wer. You will never fit in my shoes. Balakato, you will never fit in my shoes because I've built this brand from scratch. Elvis, timne ji maber kaka igombo mondo timni in. Itimo na marach. And I had to retreat. Tit for tat is a fair game. Oh, Nikech nabira ng'iyo ni ng'ani okawanga mofuo koro YouTube na dhi lal kamano to mare opongo gi kadu. You have to go imbe ka dhi tiluwa te kaka notimore. To ka YouTube nokoyudo anything is related to me, YouTube channel yako ingekuwa bado iko. But waliangalia wakasema this lady is talking sense. This is her voice. This is her image. This man has to pay. Imeanguka. Wachake from scratch makatako kwa bedo gi agreement. Ichake tachake. Elvis gero tegero. Elvis gero tagero. Mane kumuketa. But mapenzi tamu gole ure though. Mapenzi tamu is not your song. This guy will go to, they will refund my money. From production to video to promotion of the song. Eku own the song. That's how I angade. Onge wuoyo mwadhi wuoyo. It's either we have the boardroom. Wadhi e boardroom tingi sini gol nyako ni dhogi, gol song ni dhogi, kik chakne. Because I have rights that guard me. Copyright guard, rights ma guard me. Werigi YouTube mangenge kise raise a concern to gi keto piny. They want to look ni ngani yana ngomo miyotimo kama. So long as you umesha raise a concern, they will pull your YouTube channel down. What of the judges? What will you tell the judges? What will you stand to tell people? Kakoro gingado bura. Bura idhi ngade. Bura idhi ngade. To let me tell you, bura nyaka ngade. Utimo gimarach, majachien ok nyal timo ne kata ng'ato. Ikoni gitimo gimarach molo jachien. Utimo tim marach ma kata jachien ok nyal timo ne ng'ato. Koro noniri ng'i kuma intie. I'm just a lady, matiyo matek. Osiepa chung mbele kacha chande e kinde chuo kiwero kiot. Koro ng'ani nena katimo maber koro adwa release a project ni ogoya piny. Ng'ama nyalo timo kamano kok jachien. Ng'ama nyalo timo kamano kok janek. Madwa ng'ado dreams gi. Ong'e ni ng'ani en ng'ama millionaire oloso pesa opidho joge, but I want to kill her. To negi adiera tuwaiki. I compare with that. Marinash. It's a painful story as you are listening to SHIQO Nyar KISUMO. SHIQO is really crying about her YouTube channel that is now going. It has gone already. It's not there. No, I'm saying that it's going because Elvis maybe is still having an option of retracting the strikes, and if he can do that, then it means that it will be back. It's not Elvis. Elvis is not Elvis. These people are together, two of them. It's they did this when they were in their right senses. Onge ng'ama mer. Consequences, choices as consequences. Is either you'll pay this lady for the damages. Nyakora mo kaki winjo no endo. Mano SHIQO Nyar KISUMO. Nyako ma bende is talented ahinya. No kwang'e no dhi chopo kanyo. Wan wang'ene wana gi story mar SHIQO Nyar KISUMO. Kako osebedo kowuotho no kwang'eyo ne kare en gi machungu e chunye kamano. Inyalo konwa piny kanyo ni in kaka winjo story. Inyalo konwa ne ng'ama rach e kind jogi endi. Then wang'ene wan gi experts maybe mag mbui, mag laws and everything. Unyalo konwa ne kuma koro chopeni.
wanyalo timo nang'o, nikech one main aim ma wan go en ni wa promote Luo industry, especially music, entertainment industry, wan kaka jo LTN Luo Trending Nation. Gisane pod waluwo machiegni ahinya. We can say that we are following closely case mar SHIQO nyar Kisumu moting'o the songwriter and Elvis wuod Phoebe. Please, ne ng'ata manyalo chiegni gi any team, wang'e ane uru yore minyal konygo gigi endi mondo mi obed kuma kare. And then ne ng'ata manigi chance, wanene muma kae chendo, ura duokwe muma matin tu, mana matin. Iwacho ni Daudi kane manyore gi Saulo, nodhi molidho oyudo kuma gininde. Jorit mono nigi Daudi nokone niya, makore sa minyalo nege, nikech jok monorito Saulo te noneno. To nong'ado mana riak lawe matin, to kodhi mabor to go koko mondo jok owinje. To wacho ni nase biro kanyo manase monjo. Ka ruoth manen Saulo ng'eyo to yudo kong'ado lawe, eka noywak mowacho ni yawa, ng'ani nigi chuny wena, gima chalo kamano. Mano nyiso ni kata in inyalo bedo gi chance mar tieko ng'ato, to bedi gi chuny mar utu, iwach ni yawa koro ng'ane ka tieke. We timo gimoro ka ng'ama nego ng'ato. Waneno kata mana jok monobiro mako Yesu, nong'ado mana ite, nokong'ado ng'ute, ng'ade it gimoro machomore. Mane momi ineno ka mostly ineno gik madhi gi social media, inyalo yanyo ng'ato, kinyu nyalo kwaru ng'uono madhi mbele, but kisedhi gi social media handle mar ng'ato, mano nyiso ni ok ng'ama ber. Nakonu kachacha endo ka YouTube na nodhi, nawacho ni ng'ama dhi gi YouTube mar ng'ato, mano ng'ama nyalo kata mana negi. So Elvis and anybody more involved, please, wajo madongo wasebedo e field ka for some time, nitiere yore moko mar solving a problem. Inyalo kono ng'ato ni gol video no, inyalo kono ng'ato, like you can look for other ways apart from the YouTube channel mar ng'ato. SHIQO akiani nyalo gone jogi riti kwadhe yito wang' ahinya, but we know everything biro bedo maber mbele. Omari Nash, ano kadog chien, and I'm not here to be sweet talking. I also have my lawyer. If you don't know, I have my lawyer, and the lawyer will be speaking on my behalf. And let me tell you something, Omari Nash. The Bible says, I don't know any man. Ni two people can't work together unless they agree. Exactly. In wachopo gibala kato that far, if we didn't have an agreement. No. Project bedo dote more. Balakato think twice. We couldn't work together if we didn't agree. You involving Elvis, who knows nothing about everything that we were doing. Mapenzi tamu makoro enu wodrapogi masani en mapenzi tamu. Tulitoka mimi na wewe wangapi? Wawili. Well, the song was complete. Of course, who make a song, there is disagreement and agreement. No, kikwakete kama, we wakete kama. And let me tell you, I gave life to those relics. And you don't dare joke with me. I deliver. These are the my evidence, M-Pesa statements of your quality time that I was appreciating according to the agreement we had between you. So Elvis, inidonje chiemo ka kilogo, you don't know anything, inichakul ingise no strike gimekia. Evidence nika. Plus the cashes that I was giving you, you can deny because I don't have that evidence. But M-Pesa is here, will speak for me.
Kaka wacho nini, two people can't work together unless they agree. We did with you songs malawa uchiel kawa bedo kawa wamiore issues, wamiore ideas. Mavo is my witness unless you say feed with negative things. But Mavo will speak. Atani defend. Kama dira tasimamia ukweli. Nkech kata embe mpesa statement niso. Ni any quality time we had with him, I used to pay. Elvis, idonje chiemo ko kilogo. Ini no negi itimo makosa nyadere. It strike songs ga that you know ni SHIQO nigi we never had an agreement ni ichula. Kane wa had any agreement idhi miya pesa madhi penjo madhi dwaro. Eki ket nini YouTube. To ka onge option neni igol duonda gi relax ga. To mano meaning ne odhi chako were odhi chako were. Kato team re-editing. Kati team you are a producer. You know how you will do that. My voice out of your songs, anything out. To ka onge mano wat ndikore piny ni chula pesa di. Ekiduoku nini go YouTube ni. Mapenzi sukari tamu sijui samu sukari. Yani I didn't know ni mae yonge go. I didn't know. Na now I'm learning it. Ngani yonge ma. Maja kuomofu wa machalnadi. Ukikwele mabere mi lock kata title. Imi kau relax mantiere a song imi kau tik mi yogi imi a title. Toni won rini wer mbele kanya lafu ewi wadege ndalo kaloto pocket force issues. Mari Nash Kenya loka wende Elvis mi ketu wenda kama. You will know the jakuo. Kuri wacho ni Elvis go parody okowerga. You know the talented people. They bed new where idea do podo ken kachacha. You should be very far away. But why are you still there? To kidwa bedo jathum weri gi production. Idwa lao winyo gi nena chari. Idwa lao winyo iwacho nang. Winya riyo gi kidi achiel. Idwa lao winya chiel gi kidi winya riyo gi kidi achiel. Of course it will never happen. And that's why your brother outshine because he's smart. So he will still shine because field ne otimo production kato wer lakini he's smart. Why can't you take his example? Kakoro wadu emoki winjrigo. Inyalo kuodho wadu gi ng'ato nono. What of me mikiaya? Inyalo juanga ka nini mogol adwa miye nyingo moro kada luonge direct. Gima wagolo ga ka wadhi e chocha iluongo nang. Ha? Wagolo ko dhi e chocha. Ka wadhi e chocha nitie gima wagolo madum marach. Akada miye ogolo mbusli. Oken kata kamano. Antiere language moro. Kanya uwadwe minyalo tanish nyinge kamacha. Inge gik masengiso about wadu mokwadwa wacho. To ko winjo bro paro kodi nang. Ngani en ngama nyalo wacho kata no wadgi en Illuminati. To ano se wacho ni nikech nan gi friendship gi wadgi no wadgi omiyo kim. To nagocho ne wadgi mapenje ni nitie gimoro mawinjo ka what is going on. Ngama nyalo ketho nyingo wadgi kama okumodhrugo pi anto mana yo Migori kuchocho inyalo keta kanye mano ngama nyalo negi an nitiere gik moko anyalo wacho about my family my immediate family my sister kata nakosana kode marom nade okanyal biro tabiro ngisi ni Omeri Nash ingeno nyaminwa cha opango ga chupni gi lacha e bwo kitanda. No. To chupni go opango ga nikech odwa ga kawo nyota u. Keke mi agolo gik moko nega gol but you forced me to ninin to gi dhako mano kendo dhako mariek
loso ode. To dhako mariek be loso ka kare gi jodala dichuo. Ok ni in chi jokoni to jokoni ok dwari nikech in yani you understand? Yeah. Ka koro chiegi manyalo control mang'isi ni kik idhi dala u. Ibiro gedo kanye? Wan joma nyiri wadhi ga kuo e dala u nikech kanyo kore dalawa. What of you? Elvis. Itieko kama. Iwacho ni ng'eya, ikiaya. You don't know what I'm made of. You don't know what I've gone through. Mimi nimekuwa msichana wa orphanage home. Have you even beside below life mar orphanage? Do you really know how tough it is? Simba nyaka miduong. Mondi yudi Simba nyaka miduong kod Hannington mondi kaka skiza tune mari. D-Star, abura chiel star, ochikwaria buro hash. Miduong. Wilayo Simba. Uteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation. Yeah, we are good to go. So, Mari, ngama mire red card gi nyinga. Ngama nyalo goni simu to ngisi ni vipi biro nitumie so. Tiorone. Magi messages majamani temo ngiso wani pesa mane waoro ne cha. Ba ok menye soni ngeni zono ngato bro wache ni mano gine. Karzone makore menye nae. Yani waje nitumie so kindly. Mano Victor Balakat. Duoke gine duoke. So do neno re. Ya inyalo menya na yuko. Alafu manga mochayo nyaka chuora. Owacho niya. You can even I'm not calling you. I'm not calling to beg you. Nakwambia toa ngoma zangu na usijaribu kutumia my own ideas kutoa songs. SHIQO, I'm a musician. You can't fit my shoes. Manga mangisini you can't fit my shoes. To manga mimi yo pesa pile. If I can't fit your shoes, why am I paying you? Because you anema pono pesa ginene yen. Alafu oyanyo nyaka chuora ni we brukenge umeoa. Fungua band tuone basi kama wewe ni SHIQO. Unaona? Manga ose gosho nyaka Benelix ka kama jimielo. Mimi ni mwimbaji. Sio lazima ni work na wewe Balakato. I have people I can work with. Kuna song yangu nimeandika inaitwa Weave. Okinyal kata compare gi songs makoro jamani you are gone. Because of his ideas. These are the songs I wrote, the songs I composed. Now I'm coming to you for yani wari waparo. Ibiro a channel lati wachoni because of ideas that I paid for your services. Yeah. Bangi loko record ani ne mindiko wear. Does it work like that? No. Mane kaki dak giji. But let me tell you something. You've lost it. Karande ndekine Elvis wero wer. Elvis is not even talented. Inise winjo kaka Elvis wer. Elvis mi wacho no en gi band dongo tame muziki osetame koro donje production be podo bagne. If you are a singer and a producer at the same time, work professionally. If there is an agreement you've made with your client, let it be that way. We lokori kinyonga ngama lokore gi ngato. Balakato wewe ni kinyonga, inandhoga, na wewe ndi umeleta hizi shida zote. The gentleman we had between you and I, you've turned against it. Ile ikelo Elvis ka. Elvis mongeyo nothing. Mingi sanet ne owe you 320,000. Am I working for you? Nairobi ka ni wabiro menyo wate. If I give you 5,000 or kni 5,000 or kanyal timo wogi moro. 5,000
was our agreement whereby you generate ideas, you bring in ideas. Kata mavo pesa nenika. Obongisi ni kwa ni jogi gini thiwa mana ajene amiyogi pesa. As who? I work hard. Abiro irita mi 2000 angisi ni konya kaendi idea mane mi nigoka. Ti accept pesa no. To kani neno ni pesa no tin. Takni we. Watimo songs gimadhi abich auchiel, there is no any complaint. Songs mandi ko ken balakato know how to live with people. Ibiro tho marach. Makyu, you have kids. Kiny ke kwamo ane mibiro manya. Samana konyi Elvis ne onge. Kose paro ni ane ma an pesa no endo. That money ane ma onge gimanya lotimo. No. I have a lot to do with that money. Yeah. But I feel near. Let me bless you. Let me appreciate you. Let me pay for your service. The agreement we had between you and I, you know it very well. M-Pesa Kriambi. This is 9,500. This is 4,000. This is 9,500. This is 500. There is many. There is more and more. I see some. There are some here. There is more. Ma Victor Wino. Ma pesadi. 500 Ma 5K. Ma 5,000. Ma 5,000. 5K. Mano 5K. Matiende ni initiyo na. To mimi ndio naleta business. Ane madhi ngato biro ire to ngisa ni SHIQO dani wera. Tawacho ni gini okada chamo kenda. Ani gi group. Mane wachako go. We wadhi wacham kamora chiel mondo kila ngato yud mogo. Let me ask you something. During Corona, one person wandiko during Corona. Elvis nen kawado luoro otingore gi family ne odok dala. Wadong kodi Faith apartment ka wadak uchieme oda mavo biro from Nairobi to biro to ninde oda. Amiyo gi chiemo to gi chiemo to ndalogo balakato mine nono kinyal tiyogo without money. Jomong'eye kata Johnny Junior can attest to that. En ngamo kinyal tiyogo without money. Money is involved. Koro an kami 5,000 na, ichayo 5,000 no, to still you take it from me. Tibiri wachonet ne I owe you money. Which money? You are using that to extort money from me. An nyaka matiyo matek e kinde chuo. Onego bedni aninde oda mos butu chuora. To lakini najinyima ninaenda abede e koyo. Tawer nyakukinyi wacha kuwer from 6 in the evening nyaka soche komade sapar. A woman like me, you come and take advantage of. In kata kawadhi mbele idhi bagni nikech you don't know adiera, and I can tell you near. The gentleman agreement we had with you is this, and these people can see it here. You still come again after several years to ask more money from me. I should even report you. You are for frauding and extortion. You are extorting money from me. Ini paroni pesa na yodoga nang. I work hard. Then ibirungi so Janet ni we sat down with you ni wa agree. Mimi, this is a lawyer. Give me that phone. The demand letter that this guy wrote. I owe him 320,000. Look at this person. No. These are demand letters more naka. Demand letters more na. To giwachonet ne I didn't pay for Elvis janikani. No. Balakato giwiye no ondiko piny ko wacho ni songs tema ne wawinjo rekode ne wawinjore 40,000. Kata SHIQO ema wiye ping'ech marom nade. Anyiew song 40,000. Production kende cost that 40,000. Ididwa chulo a songwriter 40,000. Who does that? Samase chuli 40,000. Jomoko ni wawinjore gi oro 40 aya. Martin Odoyo
Martin Odoyo ok nochulo pesa. Oyamo ok nochulo pesa. He only sent few cash. Joshua Gutu ok nochulo pesa. He sent money for production. The production no kanye mana kawe pesa matin mana wawinjore gi jamani amiye. Joshua Gutu only sent me 10,000. Out of 10,000 I took 3,000 and I gave Balakato. Production idwa timo nang. Joshua Gutu. Oyamo. Oyamo kiwinjo radio, kiwinjo this interview. Ikete gowi moko nego abedie. At the same time, Poka released those songs that are mentioned here. Poka released gi because of why? These people have not paid me. Ngamu business na were poko tieko chula. Ere kaka nyalo tieko song e studio. Pod ni e studio mar Elvis kanyo nyaka kawuono. Nikech ngani winjruok mane wawinjore kode eni aweri titieko chula tami weri winjo. To pogi tieko chulo. To ng'ama nwakonyore go gathering these messages ero sendiko ni adongi pesa ne 40,000. An adiera jowadu kaka joluo jomong'e wero ji itimo ga kamano. Ere kaka dhi chung e court na defend this scenario. Pesa ma poko chuli, project poko wuok. Project kende podi ngani kaka noro na 10,000 odhi oling kora luwega kama. Production kende rumba is very expensive. Ngatu winjo rugo 50,000 jandik wer dwaro 40,000. Are you out of your mind? Are you crazy? Dibed ni atiyoni amanyo ni teach ini chama. In fact moko chuno ni idhi donje mfuko ni because kaen 40,000 tinya yudo ka gik moko mang'eny koro bon person kende no ka almost to 50,000 nikech it was a live recording, like recorded session. Hem ka kende dwaro pesa ne. Aya Martin Odoyo, Martin Shikuku Odoyo, if you're getting this interview from wherever you are, bed king'eyo ni ikete gowi moko nega bede. Weru wandiko maber mowuok detail kaka nioro pokitieko chulo thum. Ng'ama ne wa generate go ideas ero sendiko ni I have 40,000 mare, of which that's not an agreement. And samanandiko wendege nitiere few people mane wan go that can attest ni SHIQO ni nomiyo ng'ani pesa, but still ni ng'ani duogo ka wacho ni adongi pesa ne. You people be fair. Bed king'e ni janyuol Balakato ini janyuol to in gi mama u gi babau. Don't frustrate my life. Don't play with my life. Elvis, don't play with my life. Don't joke with my life. I'm a parent like you. Remember ni when you're subjecting me to this nyathina emikete ginene. And you guys have used me for a long time. Balakato, Mavo is my witness. You've been using me to extort money from me. I should even report you. You'll be answerable to that because money here, this M-Pesa Kriambi. So there is a 20,000 malal kaini which I used to give you cash. But we mano. Marinash. I'm a woman. I'm a lady. I'm a wife. I'm a mother. This is the camera. Awoyo gi jopiny. Okanya wiyok rach. Awergi inda to kanyal ka wende inda na dhia kete YouTube channel na. Unless I'm related with that song. Kaka Mari Mara. Toki neno ka keto is YouTube, is TikTok. Mawaketo makoro wawero ka wero chacho. To wiyok rach. Aka wendo e Prince Inda nikech awer kode aka ota kete YouTube channel. Isene uliona wapi? Uliona wapi? I'm not a fool. Right now, I'm not a fool.
To gimotimre na ni Omari Nash, let me tell you niya, agoyo kang moro. I will never remain the same again. Use fight mu golo YouTube na out of the market, but I'll come back again with a different energy. So if you feel that there is any amount maginene, any song mamaru, what I'll do is abro miyo buranyao. Todo kona pesa go matiyo ge production. To that one nyaka wande creeping. Who is a loser now? When the mawero neji mumi teach Omari Nash neegi scenario ni. Imagine mimi ndio natafuta job, ninakupea, still unataka kuniumiza. Chalo kaja kuo madadonje ot mi se igengo ne kiknegi. To koro sama koro jokosedhi. Ngani dwa negi ka. It's so bad and painful. Koro kaka nyalo jitetea onge nikech joka ema dokonya. Gisedhi. Yeah. That is what Balakato is doing. To Victor Balakato, hakuna mtu taiandikia song. You are not a songwriter, you are a drummist. I know you like that. But Mimi, I was trying to tell you Nia, there is a lot you can do with to generate money. But if oknangeni you are that dumb. Oknangeni kijana ni dumb, like he could use me to make his brand. But Keto, you are turning unageuza my gentleman agreement mane wa one kodi wabedo piny kawa wacho ni adier muziki ni totek. Omari Nash wangisi ni anachiel kuom joma ka I know how jitagore oko kae music maka Nyasaye miya pesa okanyal we idhi gi lweti nono unless na ongego. Yeah. Nikech people we are suffering. Yeah. Balakato nigi nyithindo. Balakato nigi gik monego tim. Adiera dero bero to bet kodu for all those hours. Ichakiwe are you mad? No. No. Ingi utu kweli. Sasa mimi nikikufanyia mazuri, wewe unataka kunifanyia mabaya. Statement is here, will prove. To pesa gi kan dipo nigi ni pesa mana mi nono. Idhi duoko gi to any production mana timo gi ginene, anything mana timo, any song mana timo studio ma almost okawa 50,000 and above and 300 video kawa video mokoro ma jogi oketo piny ni. It has costed me like everything. This video alone, this hurts me the most. Balakato, this hurt me the most. Let me tell you, you did this. You did this. Let me be sober. I don't want to be emotional because I want to address you like you are real sister. You are subjecting me into all this pain because of your malicious intentions. You know the truth. You know the truth. These people are turning me down because of their malicious nini. Elvis neno kata kiluonge gigi. Elvis is not even here. Elvis forcing issues is not even here. Elvis obedo mentioned because he striked my songs. To ene mano chako strike agiseri waregi Balakato. O strike songs gadi, songs adi. O wacho na aonge rights. He never paid me. We never had any agreement. Why don't you allow me to put it in my YouTube so that ata mimi nilete pesa? Ido cha mekendi nangu. To Elvis angisi nikajoge tenyalo gang up to put your YouTube channel down. Ngata misete mogo collabo will come for you. Because MCSK and copyright okoyienwa tero a collabo unless there is an agreement signed with the other party. MCSK mimi juzi singeweza hata register songs zenye nimefanya na collabo because they want an assurity. Oh, who is this person? Midwa tarnish down. Eno wache yango. Did you pay her? Did you pay him? Nundi koru paying. They want to see that, not him. Koro idwa jitetea nang. Because of your
Analaumu Elvis biro niya alaumu nikech en gi wivu. Natimo thume e studio ne to kowuok na maber, awuok gumosi gupili gutatu, adhi nyaka studio mar Crazy Monkey, adhi atimo song, owuok maber. To nahero tijno. Bala Elvis kao song na to dhi wero, relax, song madwa golo. To dhi ondiko ni mapenzi sukari tamu. Really? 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 No. Elvis ne timo gima rach. Joma wuondi kangisi ne timo gima ber, timo gima rach. I've never talked for the first time on Amari Nash. I've talked. To gini useana imenitoka nimesema vitu zenye ningesema zinaniukula moyo. Nimesema na Balakato, let me tell you, nitafungua YouTube channel ingine. Na wewe sijui utaelekea wapi. I don't know what you'll tell people. Martin Odoi is not your song. Bon Person is not your lyrics. Joshua Yamo is not your lyrics. Joshua Gutu is not your lyrics. Where do you come from? Iwacho nina kupenda. Nakupenda mimi nilikuwa naandika like now I'm giving you an example. Yeah. This guy is called Vasco. Vasco Egama is a manager to the Rumba Japan. Rumba Japan. Yeah. Vasco is my witness. Kana kochopo kanto buro wacho nini, this girl have been sending me voices. Tongisa ni baba. Ebu tengenezea hiki tu, tafutia hiki tu nini instrument. Tongisa nitafuta pesa tuingie studio. To wadhi to wateme hiri Vasco. Ata nyocha ni aoro ne ginene. Aoro ne, where is this person? Aoro ne nyaka voice. Angise ni there is a new song. Atuje release, tafuta pesa tuingie studio. Unaona? These is by director. Ma make my beats and sound. Yeah. Balakato wacho no make na sound kali. Corona nimeimba na mtoto wangu kwa voice. Corona ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Corona ulitoka wapi? Taoro ne Vasco. Ongisa ni mama tafuta pesa. Kuja kwa studio. Ni kali hiyo. Ni kali. Talungo mavo. Tangiso mavo ni B. Idea mana. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, nyakora mogi wago erokamano mar bedo kodwa nyaka nwachake nyaka koro sane. Wadwane wago erokamano mar chungi LTN Luo Trending Nation. Twakwai ni ng'ata man gi shida kaka sani kori winjo SHIQO nya KISUMO ochiko kumodhi yawe YouTube moro, wachunguru kodgi nimar gin gik mabiro to kalo kamano. To sama gikalo irwa nyaka wayud support to mana koya kumo. Kwa kamano wane wabido ge long talk ahinya, lakini erokamano nikech ubet kanyo ma at least unena chela ria dek. Unyalo miyo wa comment kanyo, pod wanyalo reach out ne ng'ato. Akeni Elvis ka imbi winjo wa kuma intiere, maybe inyalo biro mondo me be iwachnwa kaki winje, iwach pachi mondo me wang'e ne en adieri kaki wacho neno. Ke jomoko be nyalo wacho ne ang'o miyo SHIQO emomiyo platform, ang'o miyo Elvis okumiyo. Koro Elvis kibiro, platform is here mondo mi wa compare and we contrast. Kumenyalo losi, inyalo losi. Erokamano ahinya, wachak waromo kendo next time ma iluongo ni LTN Luo Trending
Nation. Simwagoyo ting'ada koso asechwanyi anaheri nakupenda sana monamu sheri ashote bendi paro kaka ne wacha kohera wakodi uliniahidi utanipenda milele ang'omotimre donge kosa makodha no baby iwe hera ni mianeko inisando chunya. Imagine, that's the new song inaitwa Mapenzi Tamu. Mangato nyocho lalgo. Jowadu. Nakupenda anaheri. Ebu tuendelee kuwatch